Tim mar Nairobi noyudo loch e tuke 9 e kind tuke 18 mag National Novices Championship mane obagi e alap ma Umoja One Social County ma Nairobi. Tim mar Nairobi mane ochwalo timbe 2 e tukego noyudo loch e tuke 4 mokwongo bang' jatugo Elizabeth Maina matugo ne tim Nairobi A nochungi gi jakudh firimbi bang' rodha sasa Jennifer Wanjiru matugo ne tim Nairobi B e kidieny mar flyweight. E kidieny mar super heavyweight, jatugo Jasper Sagala mawuok e county ma Trans Nzoia nonyiso kit tugo maber bang' rodho Eugene Kamande mawuok e county ma Kiambu. Sagala ne ok omiyo Kamande thuolo mar bayo dhung' ka tugono norumo e round mar 2 ka jakudh firimbi notieko tugono mar reso jatugo mawuok e county ma Kiambu.